ayanga to warango somb mbalariany tainya jopuonjre madonjo mbalariany odiochieng' ni ma kawuono kamoko kuom gichako donjo ayanga nyakora mo juang ka gidonjo kar kan ka koda jalonyo weche mag somo madakolo godo wechegi to mondo miwa tarik 30 dwe mokalo migawo mar somo nogolo milome ni nengo mano maga kos mitimo opogore opogore mbalariany dok piny mar nengo machalo kamae nyakora mo juang jonyuol ne paro ni en gima dhi kelo fungruok ne oganda mamoko. Nitie omenda mamoko masanya bedo ni osoe iye kendo nitiere makelo pek ne jonyuol kata kodoko ni gini bende ok okel ler moro malong'o. Jopuonjre donjo mbalariany nyakora mo juang e kinde mokonu mana ni mondo mitim course mar medicine idhi bedo kichulo omenda matin mogik ma nyalo chulo en 14,000 mamalo mogik 75,000. Tiende nango ng'ama da somo medicine Nairobi, ng'ama da somo medicine mbalariany ma Moi Eldoret ichulo pesa marom nade higa achiel moting'o semesters 2. Tiende nango idhi bedo e skul e kindego pesa di madwaro mondo japuonjre obed godo. Arambe itimo nyakora mo juang to bende jonyuol moko timo arambe kata weekend mokalo ka to gikian arambe ni gidwaro pesa di fee nyathino luong la equipe university oluonge Kibabi oluonge Kabianga oluonge Moi oluonge UN kata KU gi JKUAT ikiane omenda marom nade monego bed ni timo kar kacha kendo janyuol ijapuonjre ne chenro ni onwa penjo kachiel koda ka paro mapono no nitiere godo e chenro ni wan godo achiel kachiel bozoru kwano gesto kar kaja kanyo mar Elimu Bora Working Group e weche gi mag somo sikunde yao odiochieng' ma kawuono amosi ni oyawre kendo machiegni e chenro mar makoro Cleo kendo amoso oganda wa mawinjo kamano sikunde gi yao kawuono ne jopuonjre madonjo hikgi mokwongo. Bende paro ni ikruok kata tudruok makare weche wacho ni communication mawuok kuom mbalariany kadhi kuom jonyuol kod jopuonjre osetimre yo makare ma kawuono nyithindo donjo e sikul kaka first years to moko kuom gi yudo buok niero kare nitiere omenda moko mantiere kar kae mopondo kata kapok fee structure yie monego bed ni girango. Erokamano Cleophas, mokwongo adwoko erokamano ni wanyalo yudo thuolo mondo wadiscuss magi mapiyo piyo kichenge ni thuolo bende ok lach ahinya. Mar ariyo en jonyuol moseketo bidii mondo mi kata tek kata yot to nyithindo go kik dong dala gitergi skul. Mano is the attitude mwagombo ni mondo janyuol ka janyuol obedgo. To kendo waketo ni ka gibedo gi attitude no gi challenge existing systems. Mano gi challenge jotelo mantiere kor gweng kuonde duto te mondo mi ging'i ni nyithindo go sana nyithindo ma owuok kuonde madhier ng'eny kik nyithindo go lwar ni ok gidhi. Koro kech ng'eni August end mar August kato gi beginning mar September kama kuro public university osechako admit nyithindo mondo mi odhi mbalariany. To gini en program ma ok ni sani kukupoyo sirikal ni sani nyithindo gi eki report. En gima onengo beni na giseng'eyo ni kuchopo dwe mar 8 gikone to gichakre dwe mar 9 nyithindo onengo beni donje university kata mbalariany. To university funding inyalo paro ni President Ruto nokelo funding model moro manyien mano wuok gi fee structures mane madongo mano buogo nyithindo kendo buogo nyaka jonyuol ma Cleo nyaka sani agweth mana kanyo matin nyaka sani nitiere nyithindo moko makata courses mane giyiero kaluwore gi ni to bende janyuolna kata jonyuolna nyalo afford affordability. Mano to wan kaka Elimu Bora nwakoni mano dhi mono gi bedo gi ratiro margi mondo mi giyud somo ma obwongo gi omiyogi. Kech ibro yudo ka fee structures mane ukungo golgo moko kaka kidwa timo medicine fee structure ne ni malo kabisa. Kato kamidhi konyi go yudo ka oking'eyo. Ng'eny gi odhi ni kuro we wate marambe mondo mi wang'i kaka wanyalo punguza kata wanyalo yudo yot mar mzigo ne. Seche magitimo arambe no gima nafwenyo ni ikruok mane owuok mano bedo ni sirikal ok okonyo nyithindwa gi jonyuolwa sana. Kech gitimo arambe ka janyuol ok ong'e ni to pesa di midwaro. Pesa di midwaro mondo mi nyathi odhi obed e skul mar dak, mar chiemo, mar buge,
mar tuition kato moro bende chakore e diere ka ni mar admission gi registration mwapani machaka ne limo bora gi migepe mopogore opogore odhi e court na ker to gi minister mar education nowacho ni gibro golo gigo oko to waneno wabuok kaka na nyithindo modonjo mosechako donjo University of Nairobi gokinyi giyudo ka idwa ni mondo gichul chiegni 23,000 kuonde mo inano ka nitiere moko midwa ni mondo mi pesa mano mar admission gi registration kendo chak idwa ni nitie mandatory payment moro ni inoluongi mondo mi dhi tim education Kikuyu campus nyaka ichulma koro pesa gi yudo ka kare na gipondo ginimo kanyo to kaendi anaseyo ni serikal nyicha ok okonyowa mondo mi okony oket nyithindo gi jonyuol gi sponsors kata well wishers makonyogi e thuolo nikech barua mineno ichako somono barua no ing'eno gole tarik 30 dwe mar abiriyo kawuono wan gi tarik 18 more than ndalo 19 bang'e to kane ogole to nogole kisomo barua no iyudo ka PS Inyangala nogole mana kawacho ni tuition mar university odwok chien ting'eni tuition mono odwok chien no kendo keto categories ma tuition go odwok chien categories go ni kanyo kini inyalo fuono ne jowinjo bang'e but categories go kane gidwoko ting'eni barua no otiek ka ok onyiso kata ng'at moyudo barua no nyalo we ni fee odok chien ofuong'o nyadifuong' to kidhi tiyudo ka kare tuition no en a small component mar fee midwaro university kama kuri neno kawuono mokwongo kon hele to kare kata registration midwa no wachul ni hele kare nitie mandatory moro midwa ni mondo wachul hele ting'eni seche ma idwa ni mondo mi gichul no to kaluwore gi banding mane giketo cha ming'eni court from our side okonego bed ni wakoni banding no pod nitie nikech court nogole oko but sirikand Ruto nokwayo mondo migi thuolo ging'i kaka ginyalo lose maber to pod barup Inyangala cha nowuok kanyiso ni kidhi timo course makama tuition minyalo chulo matin mogik en ma kata minyalo chulo maduong' mogik en ma e semester ka semester mano ok kony ga jonyuol gi nyithindo ikruok nikech ing'eni mokwongo in ikia ni to sechego kare oketie band mane nikech banding kapod nitie nikech koro ikia ni hele in kaka koro wache medicine ma koro University of Nairobi ikia ni ine midhi kudwa ni mondo ichul 75,000 cha ikia ni ine midhi dwa ni chul 14,000 kose ne michul 12,000 nikech mano be nitie medicine wacho kata ni preclinical to medicine koro poge mopogore opogore nyaka mano mar thieth mag lak mag jamni mopogore opogore nitie mag pharmacy tido kanyo ka gite girenyi 75 maximum ka nitie jok moko machule kata 50,000 49,000 to koni ni en mane en mana diere 14 kata 75 kata na jo engineers ineno be kupognegi mana kamano to pognegi kata ing'eni barua no gol ni mane kaka gibro bedo to nyithindo report kawuono okia ni odhi chalo nade kata gima barua no bende ok wachi ni to ere kaka idhi dak ere kaka idhi chiemo ere kaka idhi ng'iewo buge mag somo nikech mago are key components nitie gik mang'eny ma nyathi mantiere skul kacha dhi dwaro mondo mi obed gi quality education yudo ka mago nopondo ma elimo bora to watu ing'eni kwa yudo gini to wakoni mondo mi watim an advisory role ma is insufficient chal ka gima ne gigole aruya mondo mi jopiny we ni fee odok piny to king'iye to en a component ma kandalo machon our recommendation wakoni kandalo machon en fee ma ing'eni ni ichule uniform tuition ichulo uniform e university ma semester ka semester ne yudo ka en 8,000 kendo mano ka en higa achiel to en 16,000 nitiere the only category mar nyithindo mane timo medicine ka mane yudo ka nitiere charges moko manodugo ket e wigi matin but in a year na ok gikal 24,000 but nong'eyo ni help dhi miya pesa madhi chiemogo ong'e ni help dhi miya pesa madhi chulo godo accommodation to kendo accommodation no bende
en accommodation ma ok ni malo. Gima onego be na medo kanyo en ni kata accommodation sani ma nyithindo na donjogi. Giyudo ka minimum accommodation kaka University of Nairobi en gimoro chiegni 12,000 e semester achiel. Koro 12,000 ni nyathini dwa wuoro ni to ere kaka accommodation no odhi nyale nade nikech na ok ong'eyo. Cleo ang'eni kata in kidhi e university in ichulo accommodation pesa di? Nene 2,750. Yes, mano semester achiel. To nitie moro mana chulo 1,500. Mano kana donjo. Koro winjie. To mano ing'eni gigo dhi to magi ing'eni assets mag state. Yani gin kuonde mok goye ohala. Kuonde monego be ni nyithindo yude konyruok. Ma wakia ni gin ng'a moneno ni koro pesa ni mondo mi oter malo kamano. Mag gik mathindo thindo manyicho nego be ni iloso kendo igolo gi oko. Nikech moko kuom gi bende bozoruku. Yes. Kirango kaka mana chulo siling 2,000 mano hostel mana ntiere. Sani chulo siling 10,000. Sani chulo 10,000. SMS chela medruok moyo siling 7,500 kanyo kitemo range. Mane chulo 1,500 sani chulo gimoro 5,000 giwie. Mane semester ka semester. Ndiye japuonjre moro kae mawacho ni okone ni ochul siling 23,000 250 mar mondo mi oyud accommodation mare mano mar thuolo mar higa achiel makopogi en gima biro siling 10,750 e thuolo mar semester ka semester. Ikini magi giduto timre Helbo leo poko donjo. Helbo sewacho ni gionge pesa. Mayiso ni gidhi bedo ka giserve jinade. First come first serve. Jok moro application gi chon mokwongo bedo thuolo mar yudo pesa machalo kama. En digni ma jopuonjre ne paro ni ok wadhi rado godo ahinya. Girado kod gini kinde mani kono gini new funding model ema dhi konyo tieko midhiero makama. Dipo ni kwa koro gilware pi gilepgi. Sama gilose kata jonjoniga chiedhe nade mapek. Gima kendo ok mora ahinya ni nyithindwa gi iketo negi system moro kato gine guinea pigs itemo kodgi. Ing'eni system ni dhi adhiya mbele. Jok mabedo frustrated nitiere kata nyithindo mawuok e mbalariany sani dropouts nikech system no. Ng'ama luwogi onge. Omiyo nyithindo gi kamana kaka wacho adieri gilware pi gi lepgi. Nikech kar mondo mi ne higher education department bed kod vice chancellors gi university administrators piny mondo mi giwinjre kendo gindik a circular malong'o ni kopo ni gima kama timore kaka chudo gikoni sache masani giwacho ni chudo mar admission gi registration go onge ang'o miyo gibedo charged matiende ni onge winjruok moro manoket ma ironclad yani ma clear ma ka ng'ato kalo to ng'eni mano odhi tok chik. Omiyo weche ainago omiyo dhi miyo nyithindo dhi bedo gi digni mang'eny. Inyalo yudo ni Cleo nyathi moro nyalo bedo ni noluongo Arambe oyudo kata na siling 18,000. Oneno ni pesa ni tin mokanyal dhi godo. Kato en pod orito. Ibiro yudo ka nyathi ainano obiro koni kare we mondo mi gini odeko anadwa defer program na mondo mi achak higa manyien. To gi kaka waseneno kaka somo dhi mbele to gi economy mambo mag economy bende dhi mbele chal ka gima increments gi dhi medo mana dhi mbele. Adieri this is the time monego beni sirikal kowuok kopitia kwa mar CS to gi PS CS Ogamba to gi PS Inyangala nikech en ema in charge bara education onego beni gi sani okonego be nigi gingol ni kuonde moko gibedo piny mondo gigol ka en communication moting'o kuonde te midware pesa e mbalariany magikoni ma nidware pesa ni wagolo oko ma nidware pesa ni nani malo waduoge piny kama kato pesa mar help monego be ni miyo help en mar loan en hola. Onego be ni gisenyiso nyithindo gi maging'eyo adiera tinde kaneno nyithindo chope college chope universities ni to ging'e kata ni hola chalo nade. Cleo ana kao boom kata iluongo ni help mokwongo Kisii mane nitie Kenya Commercial Bank akawe kapok anyono mbalariany akawe bi pesa ne machaka tiyo go de transport kadhi godo e mbalariany mate ni kele chon kech university onge ni nyathi makama oseluonge course makama nyingi nitiere list ok niko ka ng'ato dwa chako paro ni to dhi timore nade
bagni mantiere kani akia ni gin jok madwa keto gikoni gidwa kelo change for the better, but change ka ok ikelo kipange maber to dhi hinyo ji. Kich sani osebedo ko hinyo ji higa mokwongo, sani higa mar ariyo, higa mar adek, ineno ka omedo mana hinyo nyithindo gi kaka gidhi mbele. Kich nyaka gichak implement 2023, 2024 no dhi ma 2025 ni higa mar adek ne, tiyudo ka onge kamoseriere kata matin. Gini dhi kendo ng'ikruok, kendo gini dhi miyo nyithindwa mang'eny ma bith monengo bed ni dhi tiegore ok kata e mbalariany kende, kata na TVET ka idhi yudo ka gidhi koni kare we adhi amanyane kama anyalo timo gimiluongo na apprenticeship cha. Ni we puonjra tich ka ayudo gimoro matin ipo ka chieng' akonyra go, nikech kumidwa nadhiye cha to onge kama dhi yude pesa madhi konya. Kato kendo support bende magwa, ng'eni nyaka wawuoye wach mar bursaries moko minene kigolo ka. Jotendwa go onego bed ni gin mbele mondo mi gimbe gikony kata nyithindwa madhi e mbalariany. Ka ging'e ni nitiere gidhi golo negi kaka bursary no, onego bed ni kaka sani en wach mane gisetieko chon, kech nyicha ging'e ni nyithindo donjo. Ok ni nyathi moluong, para ni nyathi moluong Pwani University to wuok Busia kodhi kuro kato kokiluonge ni ringi duogi koka wagolo bursary forms mondo mi ifil. Pwani University midhi Busia one way ikaw bus, kiki many weche mamoko, ka bus ok en pesa matin ne siling 4,500. To kisetieko mano kendo chako dok kato bursary no chieng' ichaki dhi yudo ka omiyi bursary mar 3,000. Transport midhi go midok osekalo pesa no mang'eny. Omiyo nitiere yot monengo bed ni jotendwa konyo godo nyithindo, to gigi onengo bed ni timo gi chon, kik watim gi ni sani koka gigi odonjo. Poyowa. Erokamano nyanga duogo iri mondo meru wach mogiko tenre kod chenro gi duto to yene asani nyakora moja mondo mi walok tangane warangane kama ne wantiere kinde mokalo. Ogai mar ODM Raila Odinga loso e romono mano mar jo ODM kod jo Kenya Kwanza wanyawinyane kanyo kako twak mae wacho ni kama gigure mise margi motegno e weche gi mano mar twak achiel kachiel e kindgi kaka jo broad based ne gidhi bedo ka gitiyo e yo machal nade. Wawinjane. The leader Kimani Ichung'wah referred to the Constitution and told me the issues like NGF and and Senate oversight in the counties is in the Constitution. I want him to cite to me the section of that Constitution that he's referring to. Because as you know, I was very involved with the Constitution, making Constitution of this country. And at another time, I would want to bring Professor Yashpal Gai, who was the leader of that Constitution making. And we went through very many issues. We had committees in Bomas of Kenya dealing with various segments of that Constitution. The executive was one. Legislature is another one. Judiciary is another one. Devolution, other committee. And devolution was very contentious because we had very many people who did not want the devolution because of what had happened at independence. As you know, we started with the devolved system government, Majimbo. The foundation of Majimbo was actually contentious because it was ethnic-based. The colonialists and the settlers had actually instilled fear in the people that over the bigger communities, the bigger tribes at that time, the Luos and the Kikuyus, we lord it over the smaller tribes. And thus the smaller tribes need to safeguard themselves by creating regions and powers so that they can be able to be protected. That was the basis of Majimbo. And it was a very lengthy discussion at Lancaster House. So Kanu accepted Majimbo in London, but with the understanding that they would change it after the independence. So after independence,
KANU actually started to frustrate Majimbo by not remitting funds to the regional governments. I want to refer you to the Hansard in the Bunge. There's a motion that was moved by the then leader of opposition at that time, the late Ronald Ngala, of censorship of the Prime Minister, Mr. Jomo Kenyatta, because he had refused to release funds to the regional governments. You need to read that debate. Ngala moved it. It was seconded by Masini Muliro, who was the deputy leader of the opposition. And then KANU, of course, responded. First Jaramogi, Oginga Odinga, and then Tom Mboya responded to that motion. The motion was defeated, but that debate actually is very historical. And I want to refer you to it. Go and read what it said. Eventually, KANU, of course, had to fold up and dissolved, and then eventually Majimbo was also dissolved through a constitutional amendment. And then what happened was what? They created a Ministry of Local Government, which was given a lot of powers, Ministry of Local Government. So the Minister of Local Government became an executive minister, just like a Minister for Finance under that constitution at that time. Nyakoro moge juang mano gai mar ODM Raila Odinga oloso kanyo alwora mar Karen kama romo mar jo ODM kod Kenya Kwanza mag jod bura dhi nyime yang wakoni mano gi kuku mare wech manyien maga migago kagi kacha kod mano mar rameny piny kawuono kod oimore e weche manyien. Wachopo kama wade tieko Boaz Waruku kendo kwantiere kata ka wadok e weche mag somo mbalariany e kinde magine timre ochalo gacho kolo mosewuok gine mondo mi odug chien dhi bedo matek kata buche mak e yo machal nade kata marom nade sane nyithindo dong kama gidhi e sikul juma montie ni juma mabiro nyaka tarik 2 kanyo dwe mar 9 por gidhi bedo kata ka gidhi gini nyalo rese yo machal nade nikech jonyuol dwaro ng'eyo nyathina tero skul juma manyien aikre gi fee marom kama kiki chop Nairobi ka tikone ni nyathini pok ochula accommodation mar 22,000 tini onge kata kode jogwenge mogo Arambe anyuola ubiro kumoro achiel to kichopo kata target mar 23,000 kata 25,000 samoro mano kende gi michoko to the registration te modong puntiere karka restwork ni no bi adier kosen mana gi merito ka duk jawar mwageno ni buchopo duok jawar biro chopo kaka kichopo kanyo no to ikruok to gi rwako nyithindwa gi ki embalariany gi TVET makuro gidwa chako donje the next 3 weeks en reporting ni mabiro bedo katimore gimo nengo be ni timore right away pesa ma help nyicho kwayo mondo mi omegi gikony godo nyithindo gi onego be ni nosechiw kendo gin godo agulugi maksani onego be ni ging'iyo list gote kato ging'iyo kalenda mar reporting ne university mbalariany ma Nairobi nosechako mbalariany ma Maseno dhi chako chieng' makama mbalariany ma Murang'a ma Pwani gi kuonde go duto tetete nyaka ma Garissa dhi chako kama koro list cha gikawo to gikone okay nyithindo gi ekiwa megi pesa no nikech pod gi kwamo e gima giluongo ni the scholarship chaindi mara the higher education fund component mane chiwo no pesa no bende onego be ni keto kanyo nikech dire gikoni ntiere increase mane nyicho kete budget to an kang'iyo to an increase ma is less than 3 billion an increase ma adi koponi na gidwa ni mondo mi gimi nyithindo gi scholarship malong'o mondo mi gigol the mzigo e wigi cha onego gi revisit mondo gi ng'i kaka inyal ket kata supplementary moro mondo mi omed pesa e wi nyithindo to gi mbalariany magidhiego nikech sani ng'eni ng'enyne awatemo ng'iyo mana pesa ma nyithindo gi dhi bedogo the funding mar students ting'eni sani pok wachako wacho kata ni to bende mbalariany gi be gimbe gidhi yudo pesa ing'eni gin bo nego be ni nyicho semigi kata pesa ma gichako godo ikorego motegno
Diere Cleo ing'eni kuonde ma nyithindo tiegore technology ma gitiyogo midwaro ni manyasani gik ma kamago dwani gigo nego bed ni timoga chon. Universities go kata mbalariany go pok oyudo pesa sani to nyithindo to sedonje to ikoni the lecturers ting'eno ikore mar puonjo to gin ka gidhi puonjo to giyudo ka onge gik ikruok ainano mano bedo matek. Omiyo ker onego luong jogene mantiere e department mar higher education ka CS bende obedo kanyo mondo giwinjre ni ere kama wuoche ne inyoago nyithindo gi nigi tabu sani wamigi pesa no kaka ne koto wacho ni banding moro maniketo cha en discriminatory giye ni banding no en discriminatory mondo mi mago kik gidhi godo mbele ni pod gitimo appeal wan mane kwaya mwanyalo bedo godo ket yot mondo nyithindo te odonji sikul nikech mane mor oganda wacho ni gweng bende ogolo jambalariany moro kik somo ti kodo kaka mano mar thiro kata mar chungo chenro makamago mondo dhi mbele. Agunero kama na inya bozoru kumedo kodwa ng'eni thuolo ne chwok en tok mapodo dhi bedo godo juma ni mangima juma manyien podi ka nyithindo bende donjo e sikul wabedo thuolo matwak e yo malach nakoro mojangi bende bedo kodwa aruki nyaka sani. Agunero kama na inya waradu chieng' makinye chenro mar piny kod mbako romo weche manyien mamoko kod chenro mamoko mag Ramogi TV biro ni odiochieng' ni ibed kod odiochieng' makare na tae chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo koro mokeo nyaka sango orit masani.